Jopuonjre go eko manotimo penj mar klas 12 tok noyudo thuolo mar donjo e mbalariany ijiwo mondo ondikre osom tije lwedo. Mae oyang ni nyalo konyogi e chuogo tije maka kod kacha. Betty Bethel miyo waler matut ewi wach makamano. Jopuonjre mane otimo klas 12 to ne ok oyudo thuolo mar donjo e mbalariany ojiw ondikre e somo tije lwedo. Mae oyang ni nyalo konyogi e chuogo tije. Jalup registrar e kar tiegruok ma Kisumu National Polytechnic, Mikairos Oyugi, olero ni rem e penj mar klas 12 ok e giko ngima. Right now, the technical skills are what the country needs to drive our Vision 2030. They are very, very important, and they are the drivers. They are the ones who actually are required. So if you are in Form 4, you did your Form 4, you are at home, whether you scored an E, you should not think that you cannot do anything. Scoring an E is one thing and learning a skill is another. So here we stress the issue of skills acquisition so that you can be able to work and move forward. So we welcome all those who are at home. Don't just relax because or think that you despair because you think that you cannot achieve anything with maybe the grades that you got. You are welcome, and there is always a chance and a course for everyone. Koloso e kinde romb galamoro maloso weche tiyo gi riekni e loso gik mopogore makonyo jopiny kata innovation. Romo madhi nyime e tat somo no, Mikai Oyugi ojiwo jopuonjre manyalo dwaro somo tije lwedo ni piny owacho chiwo sir mar omenda ne jopuonjre makamago. We have our intakes. We will have a May intake and we will have a September intake. So we welcome you to come, do your applications, and we are proud to say that the government is offering capitation for courses that are above 1 year. 1 year and above, they benefit from the government capitation. Therefore, we welcome them. Japuonj matayo weche nonro kata research e tat somo no, Migosi Charles Otieno, olero ni somo tije lwedo en yo makare mar chuogo tije kod yuto ne rowere kaluwore gi nyalo mar loso gik ma opogore. Sibet ndi ok ochuno ni nyaka idhi nyaka Form 4, ok ochuno nyaka dhi study 8. Inyalo biro e skul kae, wapuonji skill. Kinja rangi, wapuonji rangi dweche 3 to wamiyi certificate mar Sibet. Ka in ga ja mason, wamiyi certificate ma dweche 3. To wan be wan program ma Kenya National Examination Council madhi higni 3. Wan go craft, wan go diploma, magi te. To koe manu misomo mitumo kod penj, wanyalo puonji skill kae. Ibed jaduong', ibed nyathi, ibed ja study 8, ibed ja Form 4. Bed gu thuolo ibi Kisumu National Polytechnic. Nelolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, an Betty Bethel.